And we go back to our business. Ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga oyuore nyasi mar lamo ne ringre joma nowito ngimagi e ng'anyo mag kwedo piny owacho. Alam makende obagi e boma ma Bondo kama bende jopiny kod jotelo ochokore ka gimedo kwedo teko mane obila otiyo godo e keyo jong'anyo mag Azimio jumbe moko mokalo. Kaluwore gi nyasi ma kamano, koro watudore achiel kachiel gi George Amolo mantiere e alworano ma romo ma kamano dhi e nyime mondo mi onyiswa ni to chal nade. George Amolo, kapo ni inyalo winja, tinyalo nyisowa ni to jotelo manie geno osechopo to gin kweth mage ma bende oyuoro e romo ma kamano? Kamano ahinya Milton, awinji maler. Gie sani wantiere e boma ma Bondo mana kaka isewacho, kendo en nyasi mano madhi nyime mar lamo ne jogo mane ochiel gi magina e kinde mane ginie e ng'anyo mane obedo ka dhi nyime kae, ng'anyo mano mane mag kwedo sirikal. Kendo gie sani ogai mar Azimio Raila Odinga otelo ne kweth ma kwedo duto te mani kae, ka jotelo mamoko ma bende en godo en kaachiel gi jalupne Martha Karua. Wantiere kae gi jatend jatelo kata ogai mar Wiper mano Kalonzo Musyoka. Wan kod jotelo mopogore opogore, gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya, jatend duond bura mar UD, mar DAP mano Eugene Wamalwa, kaachiel gi jotelo mamoko mopogore opogore. Wan kae kaachiel gi Professor George Wajackoyah, nitiere gavana ma Siaya James Orengo, jotelo bura mag duond buch ODM kamoting'o jaod bura mar Rarieda Okil Otiende Amollo ma bende matayo nyasino nikech koro thuolo machuok mokalo kae eka koro nyasi mar alamo arumo, kendo gie sani chenro madhi mbele en ni koro gichako jotelo dwa chako chiwo twak margi. To nyasi ma kawuono ni Milton, daher bende nyiso jo neno kata jowinjo magwa ni moko kuom ringre mokel kae gin ringre auchiel mag jogo mane onegi kuonde mopogore opogore, ka ariyo inyalo paro ni gin mago ariyo kata adek ne gin mago mane onegi e dier boma ma Bondo kae, kama oting'o kama oting'o David Otieno Agan, kama oting'o John Okoth Obonyo, Moses Otieno Were to kod mamoko bende adek. Koro gie sani en lwasi ma kata obedo ni ji nigi mor, to chuny thoth oganda ahinya to familia molalo wedegi gi nigi kuyo mokalo, Milton. George Amolo, iwacho ni familia mag jogo ma bende noyudo hinyruok osechopo kanyo. Nyasi mar kopo dhi timore kawuono koso en aena alam kaeto iko biro timore bang'e? Erokamano Milton. Gi kawuono en mana nyasi mar alam mobag ne ringre gi duto. Inyalo paro ni gin kaka wacho ni gin auchiel. Nitiere moro madhi Gem, nitie moro gidhi kuonde mopogore opogore e kaunti ma gidhi kuonde mopogore opogore e kaunti ma Siaya kae. Kawuono gima duong' en ni itimo gi alam e boma ma Bondo kae, Jaramogi Oginga Park, kaeto biro wuok achiel kendo familia ka familia wuok kodhi gitero paro ringre mar gi ma ma kawuono. Kendo igeno ni joma chon moro kinyne kow kar yweyo margi mogik e gwenge ma gibiro dhiye. Kamano ahinya George Amolo kuom ripot ma kamano kowuok e alwora ma Bondo. Wageno mar yudo mathoth e seche mag odhiambo, weche manyien mag saa achiel.